Okay, thank you. I've been advised, Mheshimiwa Aduma, can I just start with Honorable Trevor briefly? Come. Erokamano, Nyakach untie, fuana urukama mondane. Erokamana inya, anyinga Trevor Ombija, janding opanga, Nyakach dendo nombija taya, nyakwara ngowa. Erokamana inya, mokwonga gomos ne professor no siepna, wakelo kuyo wa makende. Sa koro rach koro kabiwuoya ahinya Nyakach akwayo mana gik moko ariyo. Mokwongo waher dongruok maonge dondruok. Dongruok maonge ang'owa. Mar ariyo pogruok e paro ok en wasigu. Ka ng'atwa ohinyore to wabiro kaka moro achiel. Ang'e ni nitiere weche musewinjo mar higa mar 2027 ji adi mosewinjo fuana uru kama mondo awinji. Uyie koso udagi. Kakoro go firimbi ni jiwa gi ng'wech ng'ama nyalo ringo mar oguok en ng'a. Ntie ng'ama nyalo yombo guok gi ng'wech. Erokamano ahinya. To all the visitors here, thank you so much for coming. We appreciate your presence. This is my area. I come from this place. We thank you that you're here. Senator Cheruiyot, you're my friend. It's good to see you. CS, PS, all of you, thank you so much. I'm still just a journalist. I'm only talking to my people. Asanteni sana. Erokamano ahinya. Thank you very much, Trevor, for